Somo mineno ka en Wings to Fly ong'e maber ni kele kacha kod bengi no bende mano mar Equity. Bende ka okelo odiochieng' ma kawuono, gidhi bedo kacha e skund nyirino ma Pangani. E kinde ma gintiere kar kanyo kod Ramogi Ajwang', gidhi bedo ka gichiwo sir mopogore opogore ne nyithindo mane okalo. Penj gi biroga mopogore opogore. Nitiere penj go bende mag jogo ma okalo e penjno mar KCPE ma bende noseyudo sir margi. Nitiere moko bende ma medo yudo sir margi mondo mi gidhi e somo e mbalariany mopogore opogore e pacho kae kod mago bende madhi e pinje maoko. Odiochieng' ma kawuono kotelne kod jakom kata jata tije maduong' bende mar bengino ma bende dhi bedo kar kacha mano Daktari James Mwangi. Gidhi bedo kanyo ka ginone kendo giluwe e yo moro makare mondo mi gine ni adieri jogo man gi ratiro mar yudo sir mar somo machalo kama bende oyude e yo makare. Nyathi ka nyathi mokalo to nigi chan mopogore opogore manyalo miye ok oyud thuolo mar donjo e sikul e kinde madwarore kata mondo odhi nyime gi somo mare e kinde madwarore. Lendo ma kamagi itimoga, kendo imiyiga thuolo mondo mi ior kwayo mari kapo nono in gi nyathino ma ochano kendo nyalo dwaro mondo odhi nyime kod sombe to uonge kod nyalo. Mano e gimomiyo odiochieng' ma koro kidhi land jogo mopogore opogore. Wang'e maber ni kinde chopo e tam mar ariyo kae kata kitieke, mano e kinde bende ma nyithindo mathoth bende moko moyudo duoko maggi mago mag penjno mar klas 12 nyalo chako ikruok maggi mag donjo e mbalariany mopogore opogore. Ibokonu kacha ni bende jogo mokalo mochopo e mbalariany ikawo jogo machalo nade. Wadhi bedo kacha ka waluwe jofuambo mago wadhi bedo kacha ka luwe Pangani mago sikund nyiri ma Pangani mantiere buore Nairobi kar kae kama romo ma kamano dhi bedo kacha ka ibago mondo rang ni adieri nyithindo mokalo kendo nigi chan mopogore opogore oyudo sir gi mar somo. Waluwoni gi weche manyien.